mosomo maber mo graduate moduogo gi degree. Kuna uta ambaye hata mtoto asoma aende Koro cheka kule cheti. donjo godo e ohinga cha. Atakaporudi katika hii Ohinga to uta, timo degree no mabedo nono. na inaiweka hii iwe bure. Ma ng'ama no graduate e sikul maber. Aliyehitimu sawa sawa Otero barupe ne tikwero ni barupe ni go are not anapopeleka valid. barua inawaambia kwamba hii si Barupe sawa. mikelo gi magi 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 ok valid. Hii barua haijatosheleka. Wadwaro barupe. Tunataka barua ya sawa To sawa, en barua mane oyudo e university. na ile ndiye alipata kwenye cheti. Ing'e ni ka wawuoyo kamano Tunapoongea to hivi, un ok ung'eyo. nyinyi hamjui. Jachien osetimo kamano. Shetani ashatenda haya, Ma jachien oloko barup nyathi moro mobedo abeda nono. na shetani akabadilisha barua mtoto ikawa bure. Nyasaye molamni Mungu ambaye tunamuomba, to uwacho ang'o? mnasema Donge Homa Bay ka? hapa Homa Bay, Ema walame Nyasaye ni dhako moro. ndipo tukamwombea mke Ka wan fulani gi nyar oganda. tukiwa na mwana wa gari. Nyathi ma nyako ong'iewo gari Mtoto mwingine amepewa gari to gari okwamo e dhoot. na gari ikakwama kwenye lami. Oling' makata imoro mosekel osekel nyaka makanika osetemo mong'iyo monindo e bwoye motimore nade otamore. Imenyamaza, makanika kalala chini yake, imekataa. Amen. Amen. To ka wadonjo e ot Tulipoingia nyuma to mwake wawuoyo kode tukamwongelesha to landi ma gigero. na landi aliyoijenga. Jachien oketo ni sa asaya ne ji odonjo e plodno. Shetani ameweka kila wakati To watu Satan wanaingia kelo pale. jokuoge to donjo to kwalo ji kanyo. Shetani aleta Ma wetu joma waibiwa, osewinjo uma waliosikia ufunuo ni plodno ikwalo ji. kwamba hapa watu Onge ng'ama wanaibiwa. duogo dok manyo ot kanyo. Hakuna mtu wa kutafuta Udi chumba. to gigero udi ma jobeyo mochiel. Nyumba ni nzuri imejengwa. To sa asaya ma ji nodonjo e plodno Na kila wakati watu to wanaingia kwa hii. jokuoge donjo to kwalo ji kanyo. Watu wanaingia To ji kuibia. ringo wuok e landeno. Watu wanakimbia na Mae be odak. naye pia Oweyo plode manogero dhiwa. ameacha pela amejenga. Odhi opango ot Homa Bay. Amepangisha nyumba Homa Bay. To gari be okwamo e dhoot. Gari pia limekwama kwenye. Sama ne wawuoyo kuom jateko. Mliponena kwenye nguvu. Nyasach Israel. Mungu wa Israeli Anyalo miyo ng'ato kalo. aweza pea mtu kupita kwa umu. Ema kane wasewuoyo kode. Ndipo tuliponena naye Ma jochiende owuok kuome. mapepo To yakamtoka. wakone kaw kiny. Nasema chukua kifunguo. Dhi mor gari. Enda Koro wamako wi gari kama wan gi nyar oganda. tuko kando Omoro tunasimama. gari to winjo ka gari mor. Anafungua gari Eh, ana Atembe ane ka onyare. jaribu kama anaweza kimbia. Ogolo gari to gari oringo. Akatoa gari kaza kimbia. Oting'o wago mokowa. Akatubeba na kutupeleka kwenye barabara. In ing'e ni kia jachien. Wewe hujui shetani. Iwe ni jachien dhi dhum ne Kisumu dala una somo. Unadhani kwamba utanena Ohinga ok inyal dhumo ne Kisumu. uta utanena nayo mo. Be ok itang' ne barupi mar tich. Utaionyesha barua ya kazi. Ok inyal nyise biashara. Utamwambia biashara unaifanya. Kogero ohinga no ni en mar podho mar dhier. Atakapoweka ile Ling umaskini, mos ibiro ng'eye. tazama utamuona. Amina. Amen. Emomiyo ng'ama riek nyaka many. Ndipo hekima lazima tafute. Ong'e ni nogednwa nade. Najua ni vipi tulijengea. Ohinga mane ma wan e iye. Vita gani tuko chini yake. Amen. Amen. To ae to bang' mano. Baadaye haya Omanyo rieko. atatafuta hekima. Koni koro osewara. Mimi nimeokoka. Nyasaye koro ayudo. Jehova nimeshapata. Koro adwa lamo Nyasaye. Nataka nikamsali. Koro adwa wuotho ka chunya ler. Nataka tembee moyo kwa msali. Adwaro janabi. Mimi nitamtafuta mnabii. Nyaka bed e lwet janabi. Lazima niwe chini ya mnabii. Akoni janabino. Asema hivi mnabii. Nyasaye kele mondo ikal. Mungu atamleta upite. Amen. Nyasaye kete mondo ikal. Atamweka Ok mnabii. inyal kalo kendi wuon ma. Utapita mwana mama. Ok ibi kalo kata ineno ni jalamo matek. Utapita hata kama waomba sana. Kata ineno ni in koro idhuma ahinya. Hata kama wanena kwa Dhuma dhuma kitieko dhum to ohinga cha tibiro yudo kapod nitie. nena tu, hata hiyo itabaki. Kata ineno ni in in gi mich. Na ukidhani kwamba uko Wuog itim atima michgo kitieko tibiro yudo kohinga cha to pod nitie. fanya unabii yako na To utapata. kiparo ni in ojanja ahinya. Ukidhani wewe ni mkora To sasa, chikri to gima wang'eyo ni kilwar kocha to wadhi yudi kitho. ruka tu, hata hivyo utakupata ng'ambo. Wang'eyo ni dhi lwar kucho to idhi tho nikech ohingano ni malo. Tunajua utaruka To hata hivyo, force midhi a godo malo kumikale gono. na utakapopita na Nyaka. hiyo lazima ikuangamize. Mae momiyo solution Ndipo hivyo jibu, nyaka ibed ng'ama lamo, lazima uwe mtu wa kuomba, nyaka ibed ng'ama chunye ler. lazima uwe mtu wa moyo safi. Janabi nyaka bed. Mnabii na akuwe pale Tok ler mar chuny, baada ya mtakatifu, Tok lamo. baada ya kuomba, janabi nyaka bed. mnabii lazima awepo. To ka Saulo oringo wuok e lwet janabi, Sauli akikimbia kutoka katika mkono wa mnabii, kendo oneno ni en koro ng'ama bingwa oseyudo pinyruoth. anaona kama ni bingwa ashapata An ufalme. koro ng'ama ruoth onego luora. Mimi ni mtu anastahili kuheshimika. Koro Nyasaye gin gobeyo ok owinj dwonde. Jehova hawa hawasikia sauti. Nyasaye chike gik monego otim mago ok Jehova dwar. anamlenga kutenda tena na hawezi Ah, kusikia. onge wach. Aliponena Samuel nokone ni winjo. Samuel akamwambia, Ok sikia, ane kibiro neno wang'a kendo. sione kama utaniona macho To tena. giwere kode. Wakaachana naye. Koro gimochako timore ne Saulo Lililotendeka kwa Sauli en ni muya marach na kwamba pumzi mbaya moa kuom Nyasaye inayotoka kwa Mungu ema koro sande. ndipo yamfadhaisha. Janabi ema nonego romgo. Mnabii angekutana Mondo naye ting'ne bade. ili akainue mkono Kuna sayi. aseme na Janabi chung' e kind ng'ato gi Nyasaye. anasimama kati ya mtu na Mungu. Koni wuon wasayi. Babangu, nakuomba, Jal ne koro biro ire. yule ambaye anaenda mbele In zako, ema niora ire. wewe ndio ulinituma, Kawach nitiere nyisa gima dhi awachi. na kama kuna kitu niambie, Mondo nimweleze. olokre mondo otim mondo oduog iri. Akatenda ila kurudie tena. Janabi ema chung' e kind ji. Mnabii anasimama kati Mana ya kaka mtu Musa nochung' e kind Israel gi Nyasaye. vile Musa asimama kati ya Israeli na Donge Nyasaye iye wang' mokoni anego jogi te Musa. Mungu anakasirika sema na wao. Musa ema koni ni Nyasaye. Musa na anasimu Kisenego jo-Israel sani. ukiwaua kwa Ji sasa biro wacho ni teko mar chopo gi kuma ne gidhiye. watasema nguvu ya Ema gionge go. Ndio To ji biro yaji kendo ji biro chayi. Watakutusi na watakuja. In ibiro timo ang'o gi nyingi maduong' mane to wanyisoni? nini na jina basi la Nyasaye koni Musa kare watim Mungu na. anasema Musa Ochako fanya. koni ng'won-negi. Anawaambia Wene wasamehe. giricho. Janabi ni kanyo nikech in Unabii kwa e watu kindu kod Nyasaye. kati yako na Mungu. Amen. Koro wuoth awuotha kaka ineno in bolingo nangai nang'o te mana nyosa. Tembea tu ukiwa bure vile unavyotembea hivi. Dhi adhiya kaka in bolingo nangai. Tembea tu vile uko bolingo na Wuoth ngai. awuotha bolingo nangai kaka iwuotho bolingo. Tembea bolingo vile unatembea bolingo. Dhi adhiya kamano. Nenda tu. Iwe ni seka. Unadhani umepita. Iwe ni seka. Unadhani umepita. Aling' waki pale seka. Nyamaza uone kama unadhani umepita. Ng'ama lawi nomiene ng'wech. Anayekufuata amekaza kwa mbio. Ng'ama lawowa no ng'ano miene ng'wech nyar ojuka. Anayekufuata ana mbio mwana wa Ng'ano miene ng'wech. hapo mkazo kwa mbio. Ng'ano mien. Huyu ni mwakaza. Adhi e penjo kuma ne jolenjo paro ni nyalo dhi pande bau moro tibuoke godo ne bunde ni much moro gi dhokne twa. Nikaona watu walevu. Akia ng'ama nofuolo gi fuwo machalo kama. Nani aliwaambia wanakimbia na mbao na kushtua shetani? Ng'ama wakedo godo no ng'ano mien. Tunayepigana naye ni mtu wa kukazana. Apenji. Nauliza, En higni adi nyaka ne riemb Satan e polo? ni miaka mingapi tangu To shetani nyaka sani Satan pok oweyo fight Nyasaye. na hata leo hajaacha kupigana na Pok shetani. oweyo fight Nyasaye nyaka sani. Hajaacha En kupigana. higni adi nyaka ne riemb e polo? Ni miaka mingapi tangu afukuza mbinguni? Higni adi nyaka ne chwe piny? Ni miaka mingapi tangu Mar riemb jachien moa e polo. wakati alifukuza shetani To nyaka kawuono mwawuoyoni, na hata leo ng'ani tunapo odagi ni ok odwar weyo kedo gi Nyasaye. amekataa hachi kupigana. Odagi. Amekaa. Ni ok owe kedo. Hata acha Mano ng'ama kupigana. in itugogo. Ndio wewe wacheza naye. In itugo kode ni neno ni nyalo loye. Unaona unaweza kuishinda kwa furaha. Amen. Amen. Ka Nyasachi no emokedogo. Kama Mungu wako ndiye anapigana naye. Nyasaye miyie kuome ne ema en jasike mokedo godo pile. Mungu ambaye mwamini ndiye anapigana naye kila siku. In in ang'o e nyime? Wewe ni nani mbele zake? Emomiyo in nyaka iwuoth kaka Nyasaye dwaro. Wewe ni lazima utembee Bed gi vile Mungu janabi anahitaji. pile. Uko kila siku, Pile. kila In siku gi janabi. unaye mnabii. Odiechieng' uru toka. Sema simama nyuma yangu, Chunga chunga toka. simama nyuma yangu. Jo-Israel kono Samuel. Waisraeli wakamwambia Samueli, Kik iwe mak iywaknwa ne Nyasaye. usiache bila kutulilia kwa Mungu, Kik iwe mak iywaknwa. usiache bila kutulilia. Jogi be mana jolam. Hawa ni waombaji, Magi be mana nyithind Israel. hawa ni watoto wa Israeli, Magi be mana jokop singruok. hawa ni watoto wa Magi be mana nyikwa Ibrahim. hawa ni wajukuu wa Jomonge lamo Nyasaye kaka Samuel lamo. Wanaomba vile mwingine Moko hawaomba. kuomgi gin joma dongo. Na wengine tena ni Ma wakubwa. Samuel nyathi matin manonyuolo Samueli Joel. mtoto aliyezaliwa To nikech en janabi. sababu yeye ni mnabii. Nikone kik iwe ywak. Anasema usiache kulia, Kik iwe ywaknwa. usiache kutulia kwa Mungu. Mae kama rieko nolal ne Hapa ndipo hekima ilipotelea watu wengi, momiyo jomoko nolore ni gisekalo. wengine wakadhani washapita, To gikone giyudo ka obiro dok piny. mwisho ukapata wamewafuata na wakarudisha kwenye gereza. Ohinga manowe nosekalo. Katika ukuta walipata wamepita, Oyudo ka pod olor ne alwora. anapata kwamba amefungiwa bado, Iwe ni sekale. ukadhani kwamba umeupita, To yudo kodine ne nyithindo. ukirudi unapata watoto wamefungiwa. Iparo ni sekale. Unapodhani King'iyo umepita, to yudo ka dala nigi. ukienda unapata boma limefungiwa. Iparo ni seyombe. Unapodhani King'iyo to umeipita, yudo kolawi yo. ukienda umepata kufuata kwa nyumba, Ibiro ng'eyo nade? utajuaje? Agone ruoth Ni erokamano. asante kwa Wan Mungu. gi lwenje moko. Kuna vita vingine Ma kapok ng'ato odhi ka kama telo. mtu hajaenda kuolewa Nyaka pok odhi ka telo. na kama hajaenda Ok kuolewa onyal ng'eyo ni lwenje go ni ler. hawezi jua vita viko mbele. Obiro fwenyo gi sa mokende. Hata vitambaa wakati ameolewa. Nyasaye ok nyal miyi goli gi lweny mar dak. Mungu hatakupa vita Kapok kuolewa iyudo ng'ama idakgo. kama hujapata mtu wa Lwenj dak riti mana chieng' maseyudo jadak. kuishi, utaipa Ng'ato biro chako donjo e lwenj dak. ndipo utageuka Wingi weche maricho ji e dak ka. uone ni magani yanangoja watu. E ndalo moro amora michopo e lweny moro amora. Kila wakati ukitoka kwa vita fulani, Ger ohinga. weka uta, Ger ne stairs. weka stairs, Ger stairs. weka pahali pa kupanda, Panda panda kidhi. panda ukienda, Idha idha kidhi. we panda Ger ohinga kidhi. Jenga uta ukienda. Mondo kik iwuothi gi wach ma onge gi ng'ama ochung' toke. Ili usitembee na hakuna mtu amesimama nyuma yako. Kata mana e injichwa Hata katika kuhubiri kwetu. wan gi joma yale ma onge ng'ama ochung' toke. Kuna wale wanaohubiri na hawana mtu amesimama nyuma yao. En ng'ama oyalo ma onge ng'ama ochung' toke. Yeye anahubiri na hana mtu amesimama nyuma yao. Injili ema oyalo, pap ema go. Injili anahubiri kitu waja wanatua. Injili en masira. Injili ni dhiki. Kaka ineno tu itiyo kode kaka ineno timore gi ji. Vile inafanyika na inatendeka kwa watu. Wang' mang'iyi rach. Macho yanayokutazama ni mabaya. Wang' mang'iyi rach sasa. Macho yaliyo nyuma yako ni mabaya sasa. Ma ng'ato wuon mogero. Ni mnara ambaye mtu ameujenga mwenyewe. Jo-Jeriko Wa Jeriko nigo ohinga. wako na mnara. Gidak e dala mane nitie ohinga Wameishi katika boma ambayo lina mnara manogero. ambayo imejengwa. To wach nokelo rach. Neno likaleta ubaya Ma gino koro miyo nitie gima timore. na kitu kikawa kinatendeka. Koro gidwaro janabi. Wakamtafuta mnabii. Ka janabi odonjo dalagi. Anapoingia mnabii kwa boma lao, Som wach mondiki soma neno ambalo e limeandikwa kitabu mar Ruodhi kwa kitabu ya Ufalme mar ariyo. wa pili Ariyo matindo 19. 2 aya ndogo 19, Mondo wayud wach moro kanyo to walemo. tupate neno lingine pale baadaye tuombe, Mondo wagone Nyasachwa erokamano. ili tukamshukuru Mungu. Adhi awinjo ka sa oromo. Nami nahisi wakati umetua, Mondo wagone Ruoth erokamano. nasi tukamshukuru Mungu. Owacho niya, Anasema kwamba ariyo wes 19. 2:19 Owacho. Eh, Kendo jodalano noluwo ne Elisha ni, yes, Wasayi, Wasayi. kar dalani ober Ehe, kaka ruodhwa oneno. kamano. To dipo ka pi ok Ah, ah, ber. ah, ah. Som gimondiki. Soma soma wach mondiki. Kendo jodalano noluwo ne Elisha ni, Yes, Ne, Wasayi. wasayi, Ehe, kar dalani ober dalani ber kaka ruodhwa kaka oneno. ruodhwa oneno. To pi ok ber, Kamano. kendo piny ok nyag. Ma wach ma ng'ato wuon ema time neno. Hili ni neno mtu analitenda ushuhuda binafsi. Tiende ni ohinga moger ne joka ng'ato. Inamaanisha uta uliojengewa watu, Kata ohinga manoger nikech ng'ato biro. hata kama ni uta ulitengeneza kama mtu, In ema nyaka itim neno. ni wewe lazima To ukashuhudie donge iwinjo ka neno nyaka tim mane janabi. na uone, lazima akaelezewa mnabii tu. Amen. Amen. Koro janabi odonjo e dala. Mnabii ameingia kwenye To boma neno ma jogi nigo. na ushuhuda ambao hawa wanao. Dalawa ni ber. Boma yetu ni nzuri, Rangawa ni ber kaka inene. lango letu pia ni nzuri vile unaliona. Wan gi gik mabeyo. Tuna vitu To vizuri wach moro nitie ka. na kuna kitu hapa En ndani siri ma jooko ok ong'eyo. ni siri wa nje wa Ni juu dalawa ka. katika boma letu Pi hapa, mane iye kech. maji yaliyo ndani ni Lope makali, be odagi ok nyal. shamba pia linawiri. Mano e chandruok ma wan go. Ni shida tunayo. Joma neno dalawa ni gioko. Wanayoiona boma Ok kwa ong'e ni mbali mane lweny ma wan go. hawajui ni vita To tunayo. joma riek osenone. Hekima Ma washachunguza, gifwenyo ni nitiere gimoro. wakaona kunacho Koro kitu, gitimo neno ne janabi. wakashuhudia kwa To mnabii. ka gisetimo neno, Wakishamaliza to janabi kushuhudia, wachonegi niya, mnabii akawaambia, Nowacho, kelna agulu manyien uketie kado. Mine gikelogo, kendo nowuok nodhiyo kar kidhia mar pi. Nobolie kado e iye, kowacho, Yes, Jehova wacho kama, kamano. aseloso pigni, tho kata keth moro ok nochak oa e iye kendo. Kamano. Kamano pigno osiko kolosore nyaka kawuono. funga agano. Ng'ama riek Mhekima nyalo kalo ewi ohinga aweza pita juu ya mnara mar dala maduong' katika boma mar joma thuondi ya watu shujaa, momi geno mane gin go. na tumaini walilokuwa nalo Lal. limepotea. Amen. Amen. Ema jogi oluongo janabi Wao yakaita to mnabii, giwacho ne janabi, wakaambia mnabii, jatich Nyasaye, mtumishi wa Mungu, dalawa ni ber boma letu ni nzuri kaka koro wang'i nene. vile macho iona, Wan gi dala majaber tuko na boma nzuri ma jomong'iye paro maber. wanayoiona iona To ni weche nitie ariyo kuna maneno mawili ei dalani. katika boma Pi hili, ma dalani kech. maji haya ni makali Ei dalani. kwenye hili boma, Yath ma dalani otamore. zao imekataa. Yesu opaki. To janabi wacho, Nabii akasema, konauru, niambieni, miyauru agulu manyien. nipe chungu chipya. Agulu manyien margi. Chungu yao ni yao, Amen. Amen. Agulu manyien no margi. hiyo chungu mpya ni yao, Chumbi be margi. chumvi pia ni yao. Koro wache mar janabi. Neno ni la mnabii. Agulu to mari. Chungu ni chako. Chumbi be Chumvi pia mari. ni yako. Wach e mar janabi. Neno tu ndio la mnabii. Wach moro amora migolo ka ng'ato. Neno lote linatolewa kwa baba. Wach moro amora mitieke od ng'ato. Neno lote linatolewa kwa nyumba ya Ok mtu. tieke gi dhok nono. Haimalizi na kinywa tu. Itieke gi agulu manyien. Inatoa na ile Ma chumvi in emigolo. ambayo umeitoa mwenyewe. Itieke gi chumbi. Inatolewa na chumvi Ma in emigolo. ambayo wewe umeitoa. Wach e mar janabi. Neno la mnabii. Agoyo ne Nyasaye. Nasema asante kwa Mungu. Wach e mar janabi. Neno la mnabii. Janabi ema nigi wach. Nabii ndiye anakona neno. Wach to en ema en go. Neno yeye ndiye Obiro analo. wacho ne piny dhiang'. Ataniambia ma Mar dalano. katika ile boma. Kama okechgo no. Pale ni chungu Kama na okuodo go wi dalano. pale naibisha watu. Kama oketho go nyakno. Anapoasiwa mafungu. En obiro wuoyo. Yeye ataongea. Kagulu to mara. Na chungu ni yangu. Chumbi be mara. Pia ni yangu. An ema nyaka gol. Mimi lazima Tiende ni kaw kagolo agulu. nisipotoa chungu. Kaw kakelo chumbi. Nisipoleta chumvi. To wach onge. Neno halipo. Amen. Erokamano. Ema chuni ni nyaka iwuoth gi misango bang' misango. Hapo ndipo utatembea na dhabihu kwa nyingine. Awacho ni tok janabi ka. Nikasema baada ya mnabii. Misango bang' misango. Dhabihu kwa nyingine. Miere manodong' mane ok timnegi misango gidhi ka. Maboma ambayo kutolewa kafara nini litafanya? Joma nodong' mane wuotho awuotha malo dhodhi kanyo. Tembea tu walienda wapi? Ere gik mane gidwaro ma gijuko? Ni gani walitaka wakapata? Kata mane gigalo ni gisejuko ere? Na walidhani wamepata iko wapi? Ere lwetgi? Ipo wapi Donge mkono? wasikgi nolawogi momalo? Maadui wakafuata na kuwanyang'anya. Misango bang' misango. Baada ya dhabihu na En nini? wuotho gi janabi ma ok ji Ni weyo. kutembea na nabii bila Koni kupumzika. nyaka wabed kodi. Useme lazima nikuwe Nyaka nawe. iwuo e oda. Lazima unene kwa Nyaka nyumba. iwach wach moro ne dhoda. Utasema neno kwa lango langu. Wuodago ne. Janabi. Nabii. Ema ni Saul Daudi odhi malo. Ndipo Daudi akaenda Ka kumtafuta. koro lweny orome. Kama vita imemtosha. Odhi ogoye kuome. Akaenda akamwangukia. Koni wuora. Akasema baba yangu, Lweny oroma. vita imenitosha. Saulo lawa. Saulo amenifuata. Samoro ni ok abed gi kwe. Amekataa nisiwe na amani. Aonge kwe. Mimi sina utulivu. Gima nyalo timo onge. Ya kutana mimi sina. Oda tema ponde. Na pale ninajificha. Saulo biro lawa. Sauli tena ananifuata. Obidi tema donje. Anaona nikaingia. Saulo biro lawa. Sauli ananifuata. Atimo nang'o? Nifanye nini sasa? Janabi nokone. Nabii akamwambia, Janabi nakoda wuoda. weka pole pole mwanangu. Janabi nakoda ka. Kaa tu na mimi hapa. Nikech ka wan kodi ka. Tukiwa nawe. Onge gima rach manotim. Ndipo nguvu itakapoteza. Onge kama wa. Muokole na itakuwa. Onge ponde sema mar janabi. Kanisa. Kanisa, Kata udagi. hata kama umekataa, Mano is the truth. hiyo ndio ukweli. Nyaka ing'e ponde sema mar janabi. Lazima upate vile unajificha nyuma ya nabii. Okoni lweny oromo. Akasema vita imenitosha. Ng'ani oselawa ma kama keto wiya. Huyu amenifuata pale kuacha kichwa. Baba Saulo nega. Baba Sauli ananioa. Kama gike onge gima nyalo. Bali nimefika sina cha kutenda. Achopo e tho an ng'ama tho. Nimefika kwa kifo mimi nakufa. Akia gima tim. Sijui nini nitende. Kowuoyo gi janabi. Akisha nena mnabii. Janabi okone ni nyathina. Nabii akasema mwanangu, Onge wach asewinji. aliponena nimekusikia. Bed buta ka. Kaa hapa kando Nikech yangu. ng'ama dwari no. Maana naye kutaka. An be odwara. Mimi pia To nanitaka. ka wan kodi ka. Na nikiwa nawe hapa. Onge gima notim. Alipo atakalo kutenda. Koro gibedo kanyo. Wakaketi tu pale. To mondo Daudi ong'e Ndio Daudi ajue. ni Nyasaye nomiye janabi kuom adiera. Alimpa mnabii wa kweli. Sama ne Saulo biro Wakati Sauli alifika, mowinjo ni Daudi ni nayo. akaona kwamba Daudi ako naye. Gin kanyo gi Samuel. Wako pale na To Samueli. kwela dhi omogi. Anasema enda kuwaleta. Opako ligangla. Akaweka silaha. Adhi nego nyaka Saul. Naenda kuwata Samueli. Kar Samuel be tugo kode. Na kumbe Samueli anacheza Kane naye. ogik e dhoranga dala. Alipofika kwenye lango, Saulo nopo kochako dhum. Daudi aka Sauli akaanza kunena. Ochako dhum e dhorangach. Akaanza kunena kwa Nodhum monindo kuro. Alinena na kulala Ma kwenye ok lango. oneno Samuel gi wang'e. Hakuona Samueli na Ok wang'e. oneno Daudi gi wang'e. Daudi pia To kumuona. jogo ne mana ei dala. Nao wako kwa boma tu. Jogo ne mana e pacho. Bende ok giketo chik ni loruru rangach kik odonj. Hawakuweka torati. Nowene aweya rangach, weuru odonj. Walimwacha tu aingie. Kama nobiro e kar janabi ka. Alipoingia lango la nabii, Nopoko gore piny mochako dhum. alianguka na kuanza To kunena. dhum monindo kanyo moriyo. Akanena na kunena. Ma ok odonjo ei dala. Na bila kuingia kwenye To boma. ruoth ni ei dala. Na mfalme yuko. Janabi ni ei dala gi ng'at momalo. Nabii ako na yule ana- Yawa jo Nyasaye. Wapendwa jameni. Ng'at mowar mariek. Upole wa Jehova. Nyaka bed ng'ama wuotho gi janabi. Lazima atembee na nabii. Nyaka obed ng'ama lamo. Lazima kuwa kuomba. Nyaka obed ng'ama orito ler mar chuny. Awe na kulinda utakatifu Nyaka wa Mungu. omakre gi janabi. Na ashikane na mnabii. Kata chunyi ler ahinya. Hata gi lwet janabi. Mungu akamtoa na mkono wa nabii. Oritogi gi lwet janabi. Akawalinda na mkono wa nabii. Nogologi gi lwet janabi. Aliotoa na mkono wa nabii. Oritogi gi lwet janabi. Akawalinda na mkono wa nabii. Emomiyo joma ok odongo Ndipo wasipokuwa pod go uwi bado wanapiga ni kelele ji wuotho chap choko mwanduwa. kwamba watu wanasanya Ma maji. an ema nonego wacham e dinwa. Sisi ndio wakati tukule kwenye Ochamo nende ka en ema jawuoro en omiye. Ah, naye ni kwanza ni Ng'ama mchoyo. miye to wuoro ka min. Wa kumpa mchoyo kama Ng'ama maji. jawuoro ma giri ok cham. Mchoyo mwenye chaka kuli. En janabi mane machamo. Yeye ni mnabii ama chakula. Ok en ema oyawo dhoge nodwaro chiemo. Amefungua kinywa ya To kupika. en to gire to ok onyal Yeye go. chaka hawezi toa. En idole ka. Yeye na kuhani. To doko dhi dala ne tich adi? Mkuhani atakuja kwa. Ode jonabi nene karang'o? Utalala mnabii kwa siku gani? Odwa chamo gige ji to en ok ochiwo ok ochiwo. Anataka kukula robo yetu na yeye. Ng'ama miye ng'ama lwete otimo mikelo ma lwete otimo gam. Nani atampa mwenye amefanya? Jawuoro ma kata chiwo mar giko higa ema ok ogo. Mchoyo hata mwisho wa mwaka hatoi Ne kitu. wacho ni ji chiemo e dino. Anasema watavuna kwa Ni ji dhehebu. chamo gik moko e dinwa. Watu wanakula vitu kwa dhehebu. Ukelo ma joyalo ma oko. Analeta wahubiri wa injili. Joyalo ma oko ma. Wahubiri wa injili. Ng'ama nigi Nyasaye. Ok joyalo ma oko. Ng'ama nigi Nyasaye. Ma nigi gima wadwaro. Eh, Agone Yesu erokamano. Ni asante kwa Mungu. Ng'ama nigi Nyasaye kendo nigi gima wadwaro. Mwenye akona Mungu na akona En ema dware no. Ndio tutamtafuta. En ema dware no. Yeye ndiye tunamtafuta. Nikech en ema nigi Nyasaye. Yeye ndiye akona To Mungu en gi gima dwaro. na akona kile anahitaji. Amen. Ere jatich Nyasaye mane toke? Wapi mtumishi wa Mungu aliye nyuma yako? Ere janabi mane toke? Wapi mnabii aliye nyuma yako? Ere janabi mane tok gigeni? Wapi mnabii ako nyuma ya vitu? Ere janabi mochung' tok dalani? Ako mnabii wapi ambaye akumsikia? Ere ng'ama salo nikech nyithindo? Nani ana si sababu ya watoto wake? Ng'ama ywak nikech kothi ma in go? Nani analia sababu ya watoto wa Ere ng'ama odagi ni dalagi ok fail? Nani amekataa boma yake? Ng'ama oramo mochung' matek ni dalagi ok Nani fail? amekazana kwamba boma yake En alidai? ng'a? Ni nani? Titimo ni ang'o? Na unatenda nini? En ng'a titimo ni ang'o? Ni nani na unamtendea nini? Mano e wach ma Nyasaye omiyo. Hilo neno Mungu akalipa. Ka riekono nodonj kuom ng'ato Kama hekima itaingia kwa mtu ma in ipuonjri gero stairs na ukajifunza to in kutengeneza, iluongo nyithindo. utaita watoto, Nyisgi ni nyithinda, mwambie watoto, uneno stairs magero unaona ile ambayo Agero nikech ka nolornwa. nimejenga, maana kwetu Wan ne ok wanyal kalo. sisi hatungeweza kufika. Emomiyo naparo Ndipo mondo nilikumbuka achwe stairs ili munenogi nijenge pale pa mondo kupanda, waidh godo ili tukapanda nayo, wadhi godo oko. ili tuende nayo juu. Nyaka kata un Na nyithinda hata nyinyi wageni hapa kama tuka, uneno wantieni bali mnaona tupo karach jokamano hapa ni mbaya, watu wa mama. kaweu ka ok unutony Nikiwaacha hapo mtapita, nikech wan bende ok sababu watony sisi hatukupita. gi wuoru ma wan go ni Wetu ambaye tuko un nayo, be ok ubi tony. nyinyi pia mtapita, Yiuru mondo uidh kama gero. bali ni pande hapa. Inyalo siemonegi Waweza mana kuwaonyesha kamigero mahali ambapo to umejenga. kineno ni in smart ahinya Kama ni smart sana, kara chikri achika wewe ruka tu, nikech wan gi joma ohero na chikruok. wale wanapenda ku Kawuono en ka leo yuko hapa, kiny en ka kesho yuko hapa, kawuono en ka leo yuko huku, kiny en ka kesho yuko huku. ong'ama chikri Yeye achika anaruka na kuruka, kineno ni nyalo loyo gi chikruok Yule atashinda na kara chikri achika wewe ruka. gima wang'eyo Kile tunajua. ng'ama riek gero stairs Hekima anaweka pale, oidho one by one anapanda moja step by step step by to step, sudo gi dalano anasunga na hiyo nikech dala pek maana boma ni to samoro itwenge Awena amewekwa Dichuo kode kamiidho dhoge pek samoro in kendi in e dhako dalano to in e dichuo dalano iting'o dalano te boma yote nyaka dichuo machuonyno ok ong'eyo gimoro hajui chochote, in emiting'e wewe umembeba, idwa idho kode mondo ukal unataka kupanda naye mkapita, geragera stairs wewe jenga pale pa oh wabiro kalo wabiro godo kupanda. agoyo ne Nyasachi Israel Nasema sana Mwisraeli, ng'ama riek nokal hekima atapita, joma riek biro kalo hekima utapita. chieng' moro luongo janabi Mmoja akaita mnabii koni wegi ne nigi chiemo akasema moja kule kule, chieng' moro luonge nenda akamuita, oloro dhoot ipimo wach akafungua naeleza, iwuoyo ka dwondgi tin wananena na sauti ok ndogo, winj dwondgi oko hawasikii sauti koni hii. wan gi wach moro Akasema tuko na neno, ikuodho mana wach wananisengenya en neno, wach mok go e umi Neno wapigi kelele. iwacho to pi wang' chwer wanasema wachozi atoke, imiyo mana pi wang' mos wanatiririsha machozi, ka ji tieko watakapomaliza chiwedhi golo natolewa to wakati janabi dhi adhiya nabii anaenda chieng'no ok oluong jakuo Yosika eti mkutano. kata osiepni ahinya Hata marafiki ok wako oluonge budhono Hajamuita kwa en budho mar odi ile ya nyumba ma janabi obire Nabii anapokuja wuoyo awuoya mos unanena tu pale en pale, wach mok go e neno umi sila kelele, ma ng'ato nyalo winjo Hata mtu akasikia. weche moko Maneno hata ok mengine. go e umi haipigwi kelele, idhiye mana pi wang' watoa tu machozi, iwuoyo to pi wang'e mamol wanena machozi. Machozi yatoke. Iwege mana gotamba. Unapanguza na kitambaa. Koniero kamano. Sema asante. Janabi tieno weche. Nabii aweka maneno. Koro go chongi piny. Anasema piga Go chongi piny mondo koro piga magoti tukaukuombea. To wacho weche to in ema. Akatabiri maneno kwa. In ok oyieni kata lamo dhogi. Wewe hujafunguliwa Mondo iwach wach moro e wi wechego. Ili useme kwa haya maneno. Nikech iwinjo wach moa e dho Maana Nyasaye. unangoja neno. Nikech in ionge wach minyalo Wewe wacho. una neno kwa In lisema. weche minyalo wacho. Wewe ambaye huyasema. Isetime neno. Ulishashuhudia. In koro gimidong'. Wewe ambaye umebaki. Iwang'i ema koro mor. Machozi To wapanguza. janabi ema wuoyo. Nabii ananena. Chomo piny ya mar dala. Ameenda kwa ile boma. Omiyo dala pige kes. Saboni pona. Omiyo dala. Ndio bana. Odagi golo nyak. Imekataa kutoa Koni mazao. kawuono. Anasema leo. In kama rach Wewe ni. kwa kwani baba. Awacho niya. Mimi nakwambia. Ilosori. Umejitengeneza. Kamoro. Nafasi Ok moja. nochak owuog. Haitaharibika tena. Tuinuke. Tuambie Mungu asante. Atieko weche ma an ma Nyasaye omiya. Magi e weche ma Nyasaye omiya.